Akwayo gi muolo, and I'm happy naneno ka jatendwa city manager tone down. Okawo bunde okete bwo mesa. Odog piny, oen gi jo ohala. Ji obed piny, wa discuss, wa agree. Anyalo paro ni kata wan wasebudhe bus park. There was a time mane bus park ne uso. Mano dire mane meya Mama Preska ema uma ema ne meya. Jomoko nobiro ni jo caps. Wawuok gi leaders wate, mwadhi e court. Case nolowa anyway, but kane waduogo, to Right Honorable, the Prime Minister nyiso ni court mar jopiny e court. Nwanyonore, bus park ok nodhi. Omiyo sauti jopiny en sauti mar Nyasaye. Ng'ato penjo ni nitie johala manyo obet kamoro to support watch demonstration. Actually, the demonstration manyo wan go was very peaceful, and picketing mabende is allowed within the law. Manyo madho chae Kisumu Hotel, makata pande gine cartels mane wacho ka. Mago, Sharon, apparently Mago, Chairman, Mago again, Charles Cordoduaro, Charles Cordoduaro deviate, Nikage, Nyoro, Kanyo lost demonstration, no, Nyoro, Sharon, win a beach. Sharon, Mano, Mokonya tolerate.